Eni jochunge koma mar MCA mayande ne Okoyudo Otiko mag ODM welo mabe notime kaunti ma Migori chieng' wuok tich mar Jomanyiche koro biro chung kendgi kaka independent candidate laro kombego eko yiero madwe mar 8 higani eri. Kotelnegi kod MCA Makaler Ward Thomas Akungo gikoni ok gimor kaka duono duburano ero mar ODM notimo welo Migori kendo gichich ni jochung mabende yane noyombo yudo Otiko goeko ne osemiyo Otiko kiling'ling gi jodito mag duono dubura mar ODM. Gotko Chola MCA manoero migosi Willis Olo bende odagi duoko mag ODM kowacho ni joloch nosegalieko weche mag Otiko manyalodia motelo ne chenro noero matimo welo. Jochung mopogore bende obuono duondo buch siasa mar ODM mondo ne gima ginyalo timo ewi ywak makamano ero ka ok nyalre to gibiro chung independent candidate magineni gichopo e debe kochopo tarik 9 madwe mar 8 e kinde yiero maduong' e pacho kaendi. Agombo ni mondo mi nomination kitimo to bed gimaro mamoro jopiny. Kaka wasekale gini ni wan sani ko waonge gi any other option. Party nyaka address issue mar kuo mar ombulu motim kane. Gik ma june to loso kar ka godege giwa jumbe moko mit free tickets gi gilos gini yo makare. Otherwise wan option mogodo kar ka en ni tarik 9 mar 8 waromo kod joge ma gikete computer go e ballot as independent candidates. Ikawo ngamo Ywak imiyo certificate di oyombo otimonwa kosa kendo ma ji mang'eny ratechgi to joma ng'eny momar ratechgi no rite dwe mar 8 mondo en bende babwa ma ratiche mana kaka otimonwa. Kuom mano jok mano mi certificate go warito gi yiero madwe mar 8 mondo koro ji opogre ni gin ma gin gi ji koso gin ma gi ji matin. Bedo gi ja ODM madhi chung motegno madhi bedo kaka candidate margi. Ji madhi bedo kanyo madhi tiyo next time gin independent candidates te kopo ni okolose. Kan governor mong'eni nigi ticket mar ODM ong'eni biro wuotho kende nekech kata ng'amo gimiyo ticket mar ODM no jopiny go kende kiaye kata en pok nowacho nodwaro. Koro mano e wach ma antiere godo kalero kama ber ni jo ODM gima gitimo no gitimo gik ma ging'e gin kendgi giwegi to onge gima biro konyogi. Omiyo wan wasa chung kendwa ma ka en independent. Koro mane kama wadhiye. Lit makende ni wadwaro kura ne Raila Odinga. To wayie kanitiere kare jok moko dwani Raila Amolo Odinga oyud telo gin gitimo wechegi to gini dhi keto ombulu mang'eny. MCAs mimayogi magi mani chiegni gi raia magi ma raia winjo wachgi ka koro isemayo MCA to mbunge bende nyosa bedo moluor bendo sami certificate direct ng'ama dhi konyo campaign koso dwani nyatike mondo wadwa yier mbunge mok ja ODM.